Dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa adek otieno. Kik bayi. Wakelonu chenro mar Tiedero. Kama iyude mor mar wende mag mag rumba kokelni kod Nginja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. E iye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa apar gachiel gi nus odhiambo nyaka saa achiel otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakeloni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko, to kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Oyawore nyakora mogi jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono. Chenro en mar rupiny twak en mokwongo ma waranga ni gik matimore kuonde mopogore opogore ma pacho kae. To ahinya bende ka watemo nono ni gigi mosebedo katimore e odiochieng' manyoro wacho ni mobede kacha weche manyien warangi ane okinyi ma kawuono kendo warang ni siasa ma Kenya ka to koro bende ochomo kanye. Mano kama wadabedo kae ka watwa kendo warango achiel kachiel. Mano e kama wadachake mondo wawinj awinja chal mar piny Kenya mokwongo ka nitiere kae gi wenda mabende wadago go mbaka okinyi ma kawuono. Ang' amigi thuolo ka achiel kachiel ka koni an gi welo mage bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwar Bokeo Nyakach Sango ka nitiere kae kod welo George Ayugi Mbuta ma en jasiasa korka UDA antiere kode kar ka oyawre kendo machiegni erokamano kuom chopo e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano. Kamachielo bende nyakwa Ramogi Jwang' an ka kod Newton Ogada. Newton Ogada en jasiasa ma bende wantie godo okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny ka wanono chal mar piny Kenya ka warango ni siasa to chomo kama chal nade. Newton oyawre kendo machiegni. Oyawre. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar bedo kodwa kar ka. Achako achaka kodi ka warango siasa ma pacho kae ma piny Kenya ochomo kanye ka warange nyaka sani. Kinyalo describe mana machuok kaeto bang'e warang ane sigana mamoko mantiere ka. Ochal nade? E siasa ma Kenya to aparo ni kama koro ochope ni to ochimo kuma ber nikech gik matimore gin cha ok timre chon. Chon chien kacha nyicha gin weche ma iwacho gin iwacho gi wich teko, iwacho gi thuon to sani aneno ka koro ji ochako duogo, ochako wuoyo kaka jopiny. Gichako ng'iyo ni okay apart from gombwa mar bedo e siasa kata gik monego wayud kaka josiasa, ang'o ma jopiny nyalo yudo? Mano ema kelowa e weche mang'eny ma koro ineno ka timore. Joma ok dwar ni mondo ji obed piny owuo, koro iwinjo ka gin be gisechako loso grube gichako go mbaka gi. To joma dwaro ni ji owinjre be koro ochako wacho ni ooyo, wasebedo e siasa ni moromo, sani koro ochopo kama koro onego wawinjre mondo wachor Kenya odhi mbele. Mano e chalre mar siasa ma odiochieng' ma kawuono king'iye maber. Jomoko winjo ka dwa ni mondo oringi, jomoko dwa kia lal gi chama, jomoko dwa kawo kia ang'o, nikech giseneno ni koro riwruok moro nitie madwa bet, madwa miyo piny Kenya bedo gi kwe e kinde mabiro. Aya, erokamano ahinya. George Mbuta. Yes. Ochal nade sani kineno kama siasa ringe kama, kaka niga chakre ka ochopo sani mae kama nigeno ni piny Kenya dhi chopo kata piny Kenya dhi bedo ka otenore kod wechegi mag siasa? Erokamano. Mokwongo en gima ber ahinya ma sani timore e pinywa mar Kenya ka. Nikech ung'eyo maber ni kane wachako siasa to samoro kane nitie yiero mane itimo to itimo yiero king'iyo ni jomage mane omiyowa ombulu kata ne wayudo ombulu e area mane machal nade. Kendo wan kaka onagi en mor marwa kendo ilo marwa ni sani koro ker mar piny William Samoei Arap Ruto nyoneno bang' lweny mane Gen Z oketo cha. Ing'e pile pile ni kidhi e lweny to ng'atno manyalo dhi kodi e lweny kata manyalo konyi lweny en ng'atno ma jirandi, ng'atno ma in go machiegni. To adiera ne en lweny mane owuondwa ni en lweny mar the tribeless, en lweny ma nyithindo to ne nitiere jogo mane opondo e tok lwenyno mane dwaro ni agenda margi mondo otimre nade mondo odhi nyime. To en ka ng'uono mar Nyasaye ni ne giwuok oko. Ing'e ni kisomo Biblos, Biblos wacho ni gik moko duto te matimore timore maber ne jogo mogeno kuom Ruoth Yesu. Obed gima rach, obed gima ber, to duto nyaka wagone mana Nyasaye erokamano nikech ong'e gimomiyo okelo siedhono e kinde machalo kamano. Koro wan wawegi kaka onagi to wagone Nyasaye erokamano ni adier ka lweny nowuok to jowa nochung' mong'iyo mowacho ni kowapimo jok mago lweny ni gin jok mawuok e wi got tigoyo jirandwa mawuok e piny mar ang'owa bolo mar Rift Valley to nyo akawo patik mwakoni wan ok wadhi timo ang'owa ok wadhi participate e lweny ni lweny ni ok en marwa to nyo waikore ni mar chung' gi ng'awa gi Ondielo Jagot. Koro en ber maber ma Ondielo Jagot be nyong'iyo mong'o ni lweny ni ok en lweny mochak marumo sani. Ne en lweny mar gima iluongo ni succession. Actually ne en lweny mar overthrowing the president of William Ruto. Idwa ni mondo ogo William Ruto piny to ka sama William Ruto osegore piny ting'e maber ni the beneficiary en jalup mare. To kata sani kung'iyo oboke ma kawuono wacho maber nyoro DCI nyodhi o investigate okawo statement mar jotich mag jalup mar piny mar ariyo mar pinyni. To sani en wach ma nitie e lwet DCI ok onego wawuoye matut ahinya. Kamano. Kendo wamigi thuolo mondo mi gitim ane nonro margi achiel kachiel. Biblos bende imulo Newton Ogada bende gi lony mar weche mag yalo obokonwa kaka piny Kenya dhi ondike nade e muma. Iwacho ni kamano bende wabetie koso wago okang' maduong' ahinya koro mondo jwang' gi kanyo nitiere telo ma bende koro medore e sirkal mano mar Kenya Kwanza nitiere jotelo mag migepe mopogore opogore maromo kata 12 ma bende owuok e sirkal mar William Ruto ma bedo ni oriemb e tich. Ok nyalo bedo sani oseyangore ni noriemb gi e tich. Osebed ka iyiero ji manyien waseneno kanyo jotelo nyaka mawuok e duond bura mar ODM ka oriwore kod sirkal masani to ahinya e tend migepe kapod girito mondo mi odhi opuodhgi kod telono mano mar od bura kata komiti madhi bedo kacha ka nonogi kendo puodhogi lemo machalo kamago. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya ne oyiero Dorcas Oduor mano mondo mi obedi Attorney General nyinge bende koro idhi chwal e od bura. To Dorcas en miyo man gi lony machal nade? Wawinj ane sigana ma olosnwa kae kod Simfros Okinda kaeto bang'e wanon nyaka jotelo mamoko ma bende osegwel kar ka e tend migepe mopogore opogore. Tok dang'ni ma koni kod kocha, gikone nenore ni jatend piny William Ruto oyudo jal mowinjore kod lemo mar Attorney General. Tok ne Justin Muturi gol e lemono, jatend piny nowalo Rebecca Miano e kama nochako loke pache kendo tero Miano e migawo mar limbe. Gima nochako miyo komno odong' nono. E oboke ne ute fwambo odiochieng' ma kawuono, jatend piny owalo Dorcas Agik Oduor e lemo mar Attorney General. Dorcas en okil mani kod lony mar arieya tok tiyo e sekta mar sirikal kuom thuolo mar higni 30. E lony mare, Dorcas osechiwo paro malach ewi bero chike ma pacho ka, kamoting'o chwalo buche makedo ne ratich oganda kod chiwo paro ewi chike. Dorcas bende ipako kuom bedo jambola kendo jaadiera e tije ka en jal morito chike ma pacho ka. Dorcas nopuodhi kaka okil mar doho mamalo e pacho ka e higa mar 1992 tok yudo digri e somo mar chike e higa mar 1990 kod diploma mojiwre kata postgraduate diploma kowuok e kar tiegruok mar chike mar Kenya School of Law e higa mar 1991. Gie sani otiyo kaka jagoro e apisi mar jomin buche. Jatend piny bende owalo Beatrice Askul Moi kaka jatend migawo marango chenro mag dongruok e pinje Afrika ma Ugwe kata EAC. Moi en jalony e weche mag sayans mag oganda kanotiyo kaka jatend migawo mar pi kod lope e kaunti ma Turkana. Po nono ni welo mar Dorcas Oduor opuodhi, odhi bedo miyo mokwongo bedo Attorney General e historia mar piny Kenya. Simfros Okinda, Ramogi TV. Osingo kanyo kromo jwang' en gwelo moting'o kanyo Beatrice Askul Moe ma bende kinde maniyiere kanyo ne ja nene duond burano mano mar ODM to bende osebedo kotiyo nyaka e telo mano mar kaunti ma Turkana sirkende mokalo kane en ka jatend migawo kaachiel koda ka sani Dorcas Oduor ma bende koro nyaka sani en jal mogwel mondo mi odonj e lemo mar Attorney General manyien ma pacho kae. Odhi chalo nade? Gwelo ma kamae nomiyi paro machal nade Newton Ogada? Apani president marwa ma en William Ruto timo maber kuom gima nyo otimo mar gwelo jowa. Moso ka koro wan onagi, wan nyicha pok wabedo e sirikal. To aneno ka kijende mane owuok oko ni Gen Z an pod a support gi nikech gima nye gitimo miyo lokruok maduong' obedo Kenya ka. An gadier ni migosi William Ruto nyicha dwa ni mondo oketh cabinet ni kata chon. But ing'e ni noyiero joma no support e komanyo kura mar bedo president. Koro noduoko lwedo. Noduoko lwedo kane ok oluwo ratiro mar yiero ji e migepe. Nikech inyalo paro king'iyo kata mana kinde Daniel Arap Moi, ne inyalo miyi ministry kaluwore gi gima nisomo. Inyalo yudo kane wan gi ng'ama chalo kaka Joyce Saitoti, ne en minister mar education. Education ne dhi maber nikech no understand gimomiyo noyiere kanyo. To ing'e ni William Ruto to noyiero ayiera ji mane gimomiyo oyierogi kata kipenje en owuon samoro ne ok onyal ng'eyo. To nikech asebedo e siasa matin, nitie pressure mawuok bang' election ni an na support nyaka imiya gimoro, na support nyaka imiya gimoro. But nyicha ok okawo stand mager mar wacho ni okay, kata ni support lemo ng'eny ma ok inyal timo. Omiyo ne wabedo gi migepe mane oting'o joma ok winji gima onego bed ni gitimo. Nyicha wacho kaka an last time ni aneno gi wang'a ka Murkomen ma nyicha minister chien kucho kendo aneno kochako bedo appointed. Obiro pidho yien achiel Homa Bay gi ndege. So I was asking myself ni ka ndege owuok Nairobi mobiro pidho yien Homa Bay, yien achiel mar siling 5. Ka wang'iye e wechewa mag pesa machendo sani, ere kaka gino donjore? Gino ok donjre. Koro ka nyicha ing'iyo ka nyicha pesa tiyo kata ka nyicha ministers wa gin flashy. To ne nyisa ni gima nyicha ker otimo ne oduoko lwedo ne joma nomiye support mondo obed president. But sani gima koro timore e Kenya ka en ni oseyudo ni Kenya duong' moingo wan wawegi. Kenya is bigger than all of us. To ka Kenya duong' moloyo wan wawegi to wanyalo tiyo gi jo Kenya. Nyaneno ka ji mang'eny pingo kabisa yiero kata mana mar Mbadi mondo obed jatend migawo mar pesa. Kendo jowa osepingo gino nyaka jo UDA ma bathe kocha moko nitie mosepingo. To ne gipinge matek kabisa nikech ne gineno ni onge kaka ne jo ODM nyalo donjo e sirikal kendo top ODM officials ema noyudo migepe te madongo mane inyalo wach Kenya ka. But Ruto nyicho keto gini maber e mesa mowacho ni yawa jo opposition te koro biuru mondo wariwre, jo Azimio miwauru jok moko mondo watigo mondo waket Kenya obed gimoro adiwa gimoro achiel. Jo Azimio notamore. Other people mag mantie Azimio notamore. Ne aneno ka giwacho ni wan ok wanyal tiyo gi William Ruto. William Ruto is an individual, en ng'at achiel ei Kenya ka ok gin ji 10, en ng'at achiel. But ka entiere ni en president mar piny, to oneno ka nitie upungufu e sirikande, to yot ne nikech chik oyiene yiero ng'ato ang'ata moyudo manyalo konye timo gino. Mondo ka poni William Ruto succeed e term ne mokwongo, to waduto wan jo Kenya watimo ang'owa? Wa succeed. Koro aparo ni gima ne ker otimo mar yiero ji mane nyalo konye tich e sechegi. Macha was the best thing ever in the world. Naneno ka nitie complaint ni ne ok oyier gini. Aneno ka jowa moko pingo kendo mana jowa ma josiasa gi. Ni ok gineno ka nitiere any youth e age mar Gen Z mobedo appointed to be a minister. Naneno ka ne ji complain e gino. Gen Z nyicho wacho maber niya, gin formless, gin partyless, gin faceless. Ere kaka idwa kawo ng'ama ikia mondo iket e migawo? Nikech kane gin gi jotendgi, to ne yot mondo mi ker oluong no okay, jatelo bi ka mondo onyiswa jok manyalo perform in various ministry. But ne ok inyal yudogi, ne gin joma wuoyo machalo yamo. Gibiro, yamo nyalo biro amuko odi and you onge kuma inyalo donje, ne yamo omuko odi. So gima ne pod ok ayiego e weche gi te, En ni ne wadhi mbele mwa jatend piny ochako wuotho kodhi Mombasa kowacho gik ma koro odhi timo. Kapok wabedo piny gi nyithindogi, pok wabedo piny gi mine gi gi wuonegi, nitie jok mane owito nyithindgi, ma nitie joma jomoko ne samoro kata pod ok oiki. An a feel ni ka sama ker ne yiero ministers gi, to nonego olose kamkunji moro matin ma en owuon ema ochair. Kaka nonyalo chair mane aneno ka entie Mombasa cha. To wach ni jok mancha nyithindgi otho e accident ginene e, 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 e maandamano ka. Adwa ni mondo ute arom kodu. Ok anyal duokonu nyithindu because gisetho. But adwa gonu mos kaka ker mar, mar piny. Mar ariyo, adwa ng'eyo polise manyocha onego joka ni to gin action mane mosekawnegi. Mondo ka wabedo gi national unity ma dialogue mancha Raila Odinga wacho cha. To wabedo gi dialogue ka ji te odonje gine, joma nyicha nyithindgi onegi, joma nyithindgi nie osuptal, joma nomaki ma pod nitie e jela nyaka e sel nyaka kawuono. Onego bed ni osegolo chik kaka ker ni jok manyicha omak manyicha odhi ng'anyo ne piny. Macha was their political right. Wagoli gibed oko mondo sama aseyiero ministers ga manyien gi, wachak wuoth afresh. Ma mano nyalo bedo rem mantiere ka kaluwore kata ni jatend piny Kenya bang' lando tend migepene pok piny ochango kata iwacho ni healing cha pok otimore. Ing'e ing'e ni gima koro timore ka ji koro neno ni nyithindwa gi nodhi e ndara mondo oyier jomoko ministers which is not the truth. Yiero ministers opogore gi dhi e ndara. Dhi e ndara ne gi complain e weche manyocha timore Kenya ka machalo finance bill to kendo ne giwacho niya ok watamore chulo pesa ni but odhi timo ang'o? To mancha wachulo 2023 cha en otimo ang'o? Ka minister rwako saa mar siling 900,000 to 900,000 ni nyalo timo gimoro ok owacho ni ok inyal nyiewo giri ka in gi pesani but so long as ni in e leadership position nitie gik mok nyal wuok e dhogi kisenyiewe kata gi pesani nikech jomoko nindo kech. Koro gima timore kama pod waywago nyaka kawuono joma nyocha omaki mantiere ka polis onego bed ni osegolgi nikech ka piny osechango ma koro inyalo wach ni jo ODM moko oyier e sirikal kawuono to ng'ama nomaki ka kedo mondo oyiergi ni en to pod en e sel otimo. Pod en e sel. Yeah. Erokamano ahinya George Mbuta. Kamirange isekonwa ni kama nineno e piny Kenya kane higa chako nyaka sani lokruok ose, oseneno kendo inyalo neno ni adieri opogore kaka ne piny ochako. Sani waneno kanyo listi mano moting'o kanyo Beatrice Askul Moe ma bende oyier kanyo kaka jatend migawo madhi bedo kacha ka otelo ne wechego mago mag kuonde ma otuo kata gi aluora mano mar East Africa Community. Ineno kanyo bende moyier ne lemo mar Attorney General ma ineno kanyo Dorcas Oduor nyar Onagi kendo kama entiere kar ka puoch gi pak osebed ka idhiero. Gwelo kod yiero ma kamagi ni kawe nade nyoro? Erokamano. Mokwongo agone wuon piny erokamano ni wan kaka jo Kenya kata king'iyo bunge marwa wasebedo kwa fail meeting the threshold mar the gender. To king'iyo jogo mowalo sani kwang'iyo pinywa mar Kenya kineno Chief Justice en ng'ama miyo, kineno Attorney General en ng'ama miyo, kineno kata joma nyo yiero e minister mage mag 22 gi iyudo ka joma miyo nitie kendo gi meet threshold mar the gender. Owadwa owacho wach moro Newton ni jok ma mane nie maandamano moko pod nie jela jok ma issue ma joma notho kapok obedo address. Tadwa ni mondo apar ne owadwa maber ni chieng' mane wuon piny lando the first 11 nolando the first 11 nikech moluor mogik former prime minister nodagi ni en ok onyal golo joge ka issues gi pok obedo ang'owa obedo address. One ne en issue mar compensation for the joma ne osuptal mondo ochulnegi bills mag gi sirikal, jok mane omaki mondo ogol e jela gi issue mag joma otho gi. To kapo ni iwinjo chieng' mane ker mar piny lando list ma the second list now, to statement mare was very clear. One was the issue ni polise manotimo injustice to the people will be dealt with. The second one was the issue mar compensation. The third one en issue mag jok manomaki man iye mondo gibed release unconditionally. The third one was the issue mag joma ne osuptal mondo ochulnegi ang'o ochulnegi bills mag osuptal obed catered by the government of Kenya. Of which I can confirm to you ni mago otimore. Issue ma kata cases ma jowa moko mane omaki obedo released without what? Without any charge. Mano sama olose ni jogo mane omak kata jok mane nie ng'anyo juma mokalo ka. Yes. Nosewegi thuolo duto. Yes. Unconditionally koso ne gin jok mane oket kacha mana mondo mi obed kaka puonj ne jok moko ma bende osebedo ka dhi e ng'anyo. Moko pod nitie e jela nyaka sani kata cells. Yes, mantiere jela nitie jok ma nawacho ni ni gima ne timore ni nok en aena ng'anyo mayot. Ne nitie paro mar overthrow the government mar President William Ruto. And wang'eyo maber ni ka nitie gima iluongo ni treason to people must take responsibility. Nitie jogo kata sama wuoyo kodi ni investigation ma the DCI is still on with their investigation. Kendo we are aware ni nitiere officers adek mantie office mar deputy president ma their statement was were taken yesterday. There's supposed to be 5, the former governor and the former and the serving Nairobi MP. To the other one, the other one was excused because he was out, he was in Congo. Iwinjo, during this time. So okadwa ni mondo preempt the investigation ma the DCI is going on with. To gima wabed kwang'eyo owadwa Newton ni mae was not just a normal maandamano ma samoro watimo gacha. Mae it's either string attached ni they were supposed to overthrow William Ruto and the beneficiary, you know. Constitutionally, ka William Ruto failed to kobedo overthrown from power, the deputy was to take over. Yiero kata gwelo mano mar Dorcas Oduor. Yes. Mondo mi okaw kar Justin Bedan Muturi. Odhi bedo ka opuodhe odhi bedo Attorney General mokwongo. Yes. Ma miyo e pacho ka. En loch ne joma mine koso nyalo kete e ratil mane. Erokamano. Mokwongo Dorcas has served the government for over 30 years. Mosebedo koa en secretary mar the Director of Public Prosecution, osebedo deputy mar Director of Public Prosecution. And we thought ni Dorcas en ng'ama nobedo promoted chon kata kawuono. Kata mana e sirikal mane wan godo mar handshake cha, nok oneno Dorcas. Kata mana e sirikal mar Kibaki cha nok oneno Dorcas. To sama koro ochopo ni, the president oneno gi wang'e what the youths want and the Kenya he also believe in nodwaro. En nya koro many jogo manyalo tiyo. To wang'e maber, kendo ibo ng'e maber, ni jok manyalo tiyo maber maonge mibadhi gin onagi. Jogo manyalo tiyo maber ma dedicate their life to work gin onagi. Emomiyo ineno ka sani nitie kata ng'ut ng'ut kuom jirendewa moko, nitie kata ywak kuom jo Kenya moko ni most position dhi ne the Luo community because Raila supported William Ruto at this the Gen Z maandamano. That is not the case. The case en ni onagi ong'eyo gima timo kendo time gi timo gi chunye duto te kendo dwaro result maber maonge mibadhi moro amora. En lonyruok maduong' ne joma mine mar Kenya ok kata Luo kende. Ni sani koro wabedo gi Attorney General ma ng'ama miyo to wantie gi Chief Justice ma ng'ama miyo. Wadwa ni ng'ama miyo bed empowered. Wadwa ni nikech sani king'iyo kata mana Europe, America and wherever, America now want to have the president of ma ng'ama miyo. They are going to vote for the president ma ng'ama miyo, ma Bush ne dwaro komno. A woman must be empowered because if you empower the woman, you empower the community. Aya, erokamano. Newton, kamida mede kar kanyo, lemo mar Attorney General ma bende osewachi kinde mathoth en ne ng'ama nigi teko mar katiba mano mar chwalo kata sumo paro ne jatend piny Kenya e wechegi mag chike. Rem mane Justin Muturi nitiere godo. Wadhi neno ka Dorcas dhi donjo kanyo kendo nyalo kelo lokruok. To remni ne en mane ahinya? Nitie cases mathoth ahinya jatend piny Kenya loso weche tere court wacho ni oyo mane en ataro mar chik. Ing'e ni kapok wachopo kata kanyo, jatenda ne owacho ni ng'anyo manyicha wantiego nobedo sponsored gi jomoko. Mano en rumor. I don't treat it as ni en gima adieri. Mano is a rumor. Kapok ji odhi e ng'anyo manyo koro kelo gik matimo changes ma koro nitiegi. Gen Zs nowacho ni maber ni kik wakadh 2024 finance bill. Ne gin public e ndara ka, ne giwuotho ma ikono president wasayi, gini kik tim ang'owa, kik timre. Ne gi state gik momiyo ne gidwa ni mondo gino kik timre. Machiel kuomgi ne ni corruption ni malo molo development. Gik mang'eny mane giwacho manotimore. And ne inyalo paro ni ndalogo jo UDA party ne nyalo wacho gimoro amora ma ginyalo wacho sama gidwa winjo. Ichung'wa ne nyalo wacho anything. No name nyaka nyithindo go ni mago nyithindo ma kia jo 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 Uber to nigi iPhone and what have you. Ma mane kane ing'iyo parliament ki back date ing'iyo kaka Millie Odhiambo gini ne wuoyo ne en gima ne en ne en debate mane nitie e parliament. But jowa notamore winjo wach. Jok mane oluoro William Ruto notamore nyise adier. Mano e gimomiyo koro king'iyo tineno ka Muturi gini are not there. Nikech nokawo jok mane wacho dhoge. Ing'e ni I'm a leader by my own. Kakawo jok mawacho dhoga mok nyal kwera gima rach to onge chieng' manyalo bedo a leader ma rule. Nikech kata ibed jatelo nyaka jogi moko nyisi ni jatelo kacha jok owacho kama ok ober kodwa nikech 1 2 3 4. Ruto nyicha wiye tek motamore winjo gigi. Koro nitiere advantage ok atamra wacho ni nitie jomoko be nochako plan gige gi moko ei maandamano ka. Jok mano plan gigi no plan nikech ne giyudo thuolo mar donjo e gini nikech gini koro is formless, gini is tribeless, gini ng'ama nyalo wuoyo go onge. Koro gi fund nikech kata ka nchi neno dhowa to naonge nanene mana e picha. Naneno ka oketi sanduge mag jomotho mang'eny e ndara. Gen Z ne ok nyal nyiewo sanduk gi pesa gi ma gitero e ndara. Mano is not the truth. But koro jomoko nokawo thuolo gi mar keto. King'iyo statement mar deputy president, immediately kapok gini ochakore, nochako wacho ni en kodhi e ground to owinjo ang'owa? Owinjo ground. En ground mane mane owinjo to ne ok onyal nyiso jatende. Kwang'iyo gik mosebedo katimore e sirkal ni, ne ok otimore e sirkal mokwongo nikech eh, jatendwa mar piny owacho machon ma en eh, Uhuru Kenyatta notamore chiko ite e jok mane miye advice. Omiyo no- nokethogi kata mana gi jalup ker. Nikech gik mane inyise ninyise according to kaka ne wagoni kura. Kane ing'iyo gavana moro nitie ma Mountain ka ok adwa luongo nying ng'ato. Demands momiyo sirikal ok en demand minyalo miye kata mana e sirikande mar, mar county government. Osiko bane wan jo Mount Kenya ka ok wanwang'o migepe kia aboro to wan koro we are not part of it. Wan ok wanwang'o gini as if ni jo Mount Kenya kende mane ogo kura ne William Ruto. William Ruto noyudo kura nyaka e Luo Nyanza gi jomoko matin mane nyalo gochone. To ne ok wanyal gone kura wan nikech wan bende wan gi candidate kaka joluo. To gima koro ne timore, kiseyombo kaka ne Ruto obedo ni koro en president, kaka noyombo kaka ne ok oyombo mano I don't want to dwell on. To koro in wuon ji te man dalani. In ma koro in jatelo mar piny owacho ma sechego. So Ruto nochako manyo Raila chon, ok ni nyoro ni eka Ruto nomanyo Raila. We know these things. Raila pod nodagi nikech gik moko ne pok obedo maber. Higa mokalo ne wantie ndara waduto. Kane waka, watamore ni ok gik moko ok timre ang'owa maber. Gachagua ma kawuono deputy, ma deputy president nowacho ni oketo mtego ni kichopo e e gine e ofis malo kucha to keto gik ma Raila Amolo ok nyal timo ang'owa ok nyal donje. Raila said ni okay ok adwa donjo kanyo. Ka nowe tamore donjo ang'o ma koro timore? Kik waruch wach Gen Z wariw gi jok mantie gi personal interest. Joma nigi personal interest madwa kawo piny mano is their own problem. But Gen Z to nokelo kwayo gi as the people of this country. Waonge tich, waonge chiemo gi tax medore we cannot afford. Kidhi e gima koro ne ker otimo mar yiero Dorcas. Ing'e ni nawacho gimoro kachako ka. Dorcas gini koro yier kaluwore gi migapgi ma gisebedo ka giti ong'i ni to osetimo ang'o nyaka nochak tich. Koro iyiere e ofis mo understand. Unajua Muturi ncha en, ncha en speaker mar National Assembly if I'm not wrong. Ne gitiyo gi this regime. And sama ne jolo sirikal, jogi ncha gidhi go together. The all ministers mane piny owacho nigo ma koro noriembgi te no support migosi William Ruto. Antie gima tamora winjo. Ruto ncha nigi teko mar yiero opposition ministers immediately kokawo piny owacho. To ncha ok otimo mano. Nyaka koro ne wabedo gi tungni. Eka ofwenyo ni kare koro watimo ang'owa? Nyaka wabed ni wanyalo riwore. Mondo ka waseriwore, kik wi wil ni eh, telo ma koro nitie sani ni, nyicho yanyo Uhuru Kenyatta, ka Uhuru Kenyatta oluongo Raila mondo gibed gi handshake, mondo wabed gi kwe in this country. Donge nyicho yanyo Raila ka publicly. Ma, ma nowach ni notimore makosa te manotimore notimore nikech handshake government. Kawuono koro waonge handshake government. Kawuono koro wan e government mane? Ne wawenegi. Ok otiyo ma koro e wachak wachiko mana handshake ang'owa government. Eka koro gini dhi tiyo. Koro aparo ni leaders wa mosebedo ka support jotelo madongo gi. Gitiyo gi languages moko ma are not good. They are not presidential. And again our president nyocha owacho gimoro ma ok adwa ni wiya owil go. Chieng' mane maandamano mokwongo ochakore, nowuok ka iye owang' kaka jatend piny. Mowacho ni jok mantie kanyogo polise mane onego ji notimo the best job ever. Ne gitimo tich maberie mogik. In fact, nopuogi e mbele screen ni an kawuono a support police officers te mane nitie duty. After few minutes, ka koro realize ni polise gi nonego joma innocent ma ng'ato nigi, nigi pi moting'o e lwete tigoye gi bunde. Eka ochako wacho ni koro polise gi nyaka kawnegi okang'. I'm still doubting. Ka ng'ama nyocha owacho the first statement ni jogi otimo tich maber, kawuono can come back and say ni jogi koro onego twe. Koro ka magi pok otimore, I'm just requesting very humbly kaka jaluo kendo kaka ja Kenya. Kidwa ni mondo ibed gi government maber, Ruch gik maricho gi te chak manyien. Mondo ka nitie ng'ama oting'o dhoge kendo modhi e ndara kendo kosegol jogi te kech wado ji dok e ndara I'm telling you ka jok motu mano mak gi pok ogol ni timo some investigation to samoro nitie ng'ato e igi ma was very innocent ng'a biro yie gi gino onge jatend piny owacho ni jok mane wayudo gi te wagol gi wachak ang'owa fresh chaka fresh ni kata ka chake fresh kane oyudi ka in guilty pod inyalo omi kata kane osetimo ang'owa kane osegweyi gi charges mowinjore gi gima ne iwacho ang'owa gi dhogi that is that's my stand about it Kamano. but I support Dorcas to go and work. Erokamano ahinya. Iwacho ni gin paro mopogore opogore mantiere kar kae. Kapok atieko mondo arang'ane pogo lemo makoro ng'wech nitiere e duond bura mar ODM sani ka jotelo mopogore opogore donjo e sirkal kod kuonde mamoko. Mbuta, ochal nade ka JB Muturi ne otimo tich mar sumo paro makare ne jatend piny Kenya to Dorcas onego bed ni donjo e yo machal nade kiwacho ni ji oluoro jatend piny Kenya ji oluore onge ng'ada koni adier wan gi geno. Erokamano. Ka wang'iyo former Attorney General Justin Muturi, Muturi ing'e ni tich mar Attorney General is supposed to advise the government on some legal matters, yeah? To ne nitiere chich moro ni samoro ne ochiegni gi former president and samoro ne ok onyal golo advice maber for the betterment of the country. Emomiyo ineno ka nitie that shake up from Attorney General to Minister for Public Service. To ang'eyo maber nikech Dorcas kaka wacho ni Dorcas osebedo Deputy Director mar Public Prosecution and Secretary mar Public Prosecution. To gimomiyo ineno ka no okawo Dorcas, Ruto believe maber ni jaluo en ng'ama luwo chik kendo jaluo en ng'ama tiyo tich mar apenda. Mano emomiyo ineno ka ne adier kata bang' miyowa finance, miyowa energy kendo ineno ka Attorney General chako miyowa en geno mara kendo lamo mara ni Dorcas is going to work to the threshold mar timo ang'owa mar make sure ni justice is served to this country and advice maber omi sirikal mondo kik wabed gi ing'eni wasebedo gi advice samoro imiyo sirikal on some tenders and all that tiyudo ka chak backfire jo chak dhi e court chak ichulo gi pesa mathoth to tich magitimore nade onge to jogo samoro timore kamano to mibadhi ne ma ineno ka samoro vijende onge tich iwinjo ka ywak mane Gen Z ne ni godo ne en issue ni drop the finance bill 2024-2025 of which it will not drop the same day mane the finance bill was the following day mar finance bill nogo no. The other one was the issue of IEBC mane nitie bipartisan talks ma be nosebedo osegini timre nade nye ineno ka Jakom osign gi Ruto at KICC there. The third one en issue mar employment bro mana bedo ka one mibadhi odok piny. Mibadhi nyama dok piny kokaw jogo mariek kendo jogo moluoro mibadhi kaw nagi otimre nade omi officers of responsibility. Owinjo ka owadwa nyowacho maber kama ni Ruto samoro ok winj wach. Adwa paro ni owadwa maber kabisa ni adiera dhano be nitiere gi rem mare samoro to mondo ing'e ni Ruto winjo wach nyoriembo nyaka jogo machiegni kode riembo ministers over 10 ok en gima yot owadwa to ineno ka nowegi moriembogi mokelo joma nyien kendo faces manyien king'iyo issue mar ginene appointment of opposition leaders nyotimo appointment mag opposition leaders nitie jok manochung' gi party mag ma support Azimio in Luo Nyanza kineno ng'ato kaka former governor ma Kisumu Ranguma Ranguma nochung' gi party mane support Raila mar ng'ane mar Ochieng from Ugenya MDG. En chairman mar ginene mar cooperative Cusco is it Cusco and king'iyo Gumbo Gumbo be nochung' gi party mane support Jakom king'iyo manyo yiere kas manyo mi kas dho pok gidonjo e tich and the nini Gen Z nodagi ni ok gitime nade ok gidwar not only that kata king'iyo chairman mar Posta Mama Rosemary Nyamunga Nyamunga ne opposition all these people nokelogi together en ni samoro channel nene chopo kuom Jakom mano Jakom ne admit mane ne pod ok yot lakini notemo en bende ni kata kamano ok oyude kura jogo notimo ang'owa norwakogi e sirikal to sani sirikal mobiro en sirikal ma kata wan joluo wawegi wawinjo ni kara wan e sirikal Kamano. Erokamano ahinya. Awacho ni weche gi thoth kacha koro Mujwa kiwacho jotelo modonjo kata mago mabiro e duond buche kata mariwre kod sirkal sani gidhi bedo ka giweyo fuok koso rem ok dhi bedo e duond burano mano mar ODM. Nyakoro Mogijwang' Wakelo ni sigana machielo kae, mano sigana molosnwa kae kod jafwambo wadwa mano Walter Nyambaga kotenore kod telo mano mag ODM. Jotelo wacho nade kotenore kod lemogi? Kae wan gi jatend mano ogai mar ODM, Raila Odinga, kapo ni odhi AU, odhi chalo nade? Nimar jalupgi ariyo, Wycliffe Oparanya kod Ali Hassan Joho odonjo e sirkal. Jakom mar ODM bende odonjo kanyo kaka jatend migawo. Ka Opiyo Wandayi mantiere e od bura bende lemo mare mano mar bedo jatend kweth manok e od bura bende koro osemiyo jood bura mathoth koro lap dhogi jurni koso ndong' nikech koro ging'eny dibed ni olap dhogi jurni. Wawinj ane sigana ni kotenore kod laro telo kata kombe e duond bura mar ODM. E chenro mar lombo jokanyo kaka yor manyo telo e duond burano mar ODM, duond bura mosebedo gi telo mongirore kuom higni mayo 19. Gi sani, jodito momako lemogo biro yudo thuolo mar chiwo thuolo makende ne jogo mabiro mako luth mar chwalo duond burano kadhi nyime. Bang' ombasa mar telo muoch e duond bura mar ODM kendo weyo ka moko kuom jotelo e duond burano oyudo gwelo makende lemo mag piny owacho moting'o jalup ogai mar ODM ariyo Ali Hassan Joho, Wycliffe Ambetsa Oparanya, jakom mar ODM John Mbadi, kanyakla kod jalno mwarango chal mar siasa e ODM James Opiyo Wandayi, ma bende en jatend kweth manok e od bura. Ng'we manyo lemo e chama mar ODM koro osekelo liet ka jotelo kaka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osenyiso dwache ka gisani to obolo ne gweno oduma e otar mar nyiso tend mine duond bura mar ODM. Ka wadhi mbele, ka nitie thuolo moro amora mar mondo wan bende wabedi ni wanyalo tiyo ne chama e ngas moro amora ma wanyalo yudo thuolono. Nafasno wabro kawo gi lwetwa ariyo kendo wabro tiyo ne chama gi tekowa te kaka wasebedo kwatiyo ne chama. Ramogi TV ofweko mopondo e romo moro madundo mane otim yodho wadh nam chumbi e kinde ma maling'ling' fuono ni gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif osenyiso gombo mare mar ng'wano lemo mar jalup gai mar ODM nimar Ali Hassan Joho mawuok yo nam chumbi koro weyo lemono. But if you're asking me on my capacity to be able to serve for the people, to bring in more vitality and freshness, by all means. But I would truly prefer that we cross that bridge when we get there. Romono ne oting'o gavana ma Kisii Paul Simba Arati bende ok odong' chien kendo diro gogo mar rech kopo ni en bende onyalo yudo thuolo mar telo e ODM. You know, I'm a vice, I'm an, a vice deputy vice chairman, national. We will lead. I'm a leader. I'm a governor in my own county. Again, given an opportunity to serve at a different level in my party again, I'll do it, and we'll do it for sure. We'll do it to the level that our people expectation is met. Yeah. Magi timore kinde ma jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okoni kiny mar chieng' tich adek nitie romo mobagi kod kuku mar ODM mar larruok kaka inyal pong' fuok madhi dong' thuolo. Penjo maduong' en ni to ng'a gini mabiro yudo thuolo mar bedo gai mar ODM ka nyaka sani jood bura man kod lek noting'o Babu Owino ma Embakasi East, Millie Odhiambo to kod Otiende Amollo ne tend kweth manok e od bura to Caleb Amisi ne kom mar pak. Ka koro chama dong', nafas koro dong' e chama bende to pod wadwaro ni mondo chama mar ODM ok dog piny kata matin, chama obed motegno. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Aya, nyakoro Ramogi Jwang' isewinjo. Telo ida poge ida kenge yo machal nade? Fuok madhi dong' kar ka, obed ka machal nade? Kama wanene ka achiel kachiel. Mbuta chak kodi, ang'e ok ijakanyo mar ODM. Tineno gik matimore duond bura machiegni kodu, nimar ODM ema koro nigi jokanyo mamalo, kata jood bura mamalo mathoth, kata ma kwan gi ni malo ka irango kod duond bura mar UDA. Gin mar duond buche ariyo man gi kwan mamalo mag jood bura sani ka warango. Kirango mbi mag ODM nyaka sani, telo donjo e sirkal, Raila Odinga ka odhi e AUC, jok mantie kacha te lemo gi koro oseba oko. Iwacho ni ero koro mondo oganda ochak sero ombulu kapo ni opuodh jotend migepe koro bende osechwal kar ka. Ketogi kama chal nade? Nusebedo kama chalo kar kanyo kaka jo UDA. Erokamano. Apani mokwongo ne an ja party mar ODM. Kendo ne wan e ODM gi President William Ruto. And nwawuok at the same time. To thuolo koro bet e ODM. Wang'e maber ni the party leader is going to be Africa Union chairperson. To tich modhi timo cha en tich ma is too much demanding. Ma mondo ochak oduog ochik ite e wach mar ODM ni, koro biro bedo ma samoro kok matin to biro bedo matek. Nikech kwang'iyo ang'iya adiera chutho tich mar Africa Union chairperson One, an integrated, prosperous, and a peaceful Africa driven by its own citizen and representing the dynamic course. Iwinjo? One, tijno ok bi allow Raila Odinga mondo ochak oduog kendo ni concentrate in ODM. King'iyo to the two deputies mag party leader mag ODM kamoting'o Oparanya, Wycliffe Ambesa Oparanya, oting'o Ali Hassan Joho. Magi ne gin forces matek kabisa kendo ne gitiyo matek kendo ne gin lieutenant gi trustees mag Raila Odinga. Kendo ne gi believe in the party. Koro gionge nikech koro sani gidhi serve the nation ma ok gidhi ng'i gimoro ni partisan. They are going to be non-partisan. As Mbadi ma koro finance minister nigi a lot of work ma type obiro chiko ite kendo e ODM to timre nade. Mbadi was the chief whip mar ODM. Nene jakom mar ODM national chair. National chair. Chake jakom mar PAC e od bura. Kendo en jakom mar PAC e od bura. Koro position to nitiere modong' ma jo ODM wegi nyalo timo ang'o? Nyalo laro kendgi giwegi. To time e yo machala nikech ka koganda loso iwinjo kanyo kiwacho ni ero ka lemo cha nomak kod Opiyo Wandayi mawuok kaunti ma Siaya e od bura onego odhi kama chielo onego ochome oganda mamoko odhi Homa Bay odong' Kisumu odhi kanye kirango le machielo mar jakom ne nitiere Homa Bay odong' Homa Bay koso odhi kure siasa mantiere ka mag dhoudi e iwa kaka onagi opoge e yo machal nade e kindegi ma koro wantiere ka e duond bura mar ODM to ODM bende ok en iwacho ni ero wan onagi thoth e iye to ok en duond bura moting'o onagi kende wan gi oganda Baluya mawuok e counties mamoko bende gin gi thuolo mane iye ka. Erokamano. An pacha wuon kaneno ka Raila gi Ruto nyosemako lwetgi bomosore to issue mar ODM kata mar UDA ni koro walimit matin kabisa machuok. Nikech sani koro gima wa believe in the two principle that is Raila Odinga and William Ruto. Kata bed ni gidhi e yiero to gima ang'eyo ni sani wase believe kendo wang'e ni wadhi tiyo wadhi support William Ruto 2027. And the bigger thing kateki matin kabisa e UDA. UDA en party manochaki kendo iyudo ka jok ma chako party mar UDA ni ne gin jok mane ni gi roots e dho nam Lake Victoria. Kendo mae party ma I believe ni kaber to sani ODM onego bed ni join UDA mondo wabed gi gimoro adi achiel. Kendo ang'e maber kabisa ni parties to gin agina lewni mana kaka inyalo rwako law mar ja Gor Mahia FC kata Arsenal gi girene. To gima duong' kabisa wase believe ni William Ruto ema support 2027. Koro an en kwayo mara gi muolo ni wan kaka onagi wariwre gi UDA wabed gi gimoro adiwa achiel. UDA ok riwre gi ODM? Koso en gimoro achiel podi? En achiel. Aya. Erokamano Mbuta. Newton Akili twak ka mondo mi wang' walor wach mar ODM. Mondo ane lwenje bende mantiere e UDA kocha. Pogo lemo gi ka ODM obed nade? Ing'e ni ok ahero ga wuoyo e UDA nikech ok an a member kuno. Be dhok ma giwacho an pok awinjo nyaka kawuono. Because pod akia kata gitugowa politically kata gin kodwa in the same system. Koro gik ma samoro giwacho e UDA kucho, most of the time ok ang'i ga news mar jo UDA. Ang'iyo news mar ODM. Nyicha ang'iyo mar Azimio to koro sani ang'iyo mana mar ODM. Kawacho mathin e ODM wa ka, joma nowach ni ne President Ruto oluongo mondo odhi obed e jotend migepe, ne gidhi kigin, noluongi kigin nikech party pok obedo gi memorandum ni wa join gimiluongo ni UDA. Ok wanyal wuok kaka jo ODM ma bende pingo sirikal ni wawacho ni wadhi riwre gi jo UDA. Mano gima can not work. To onyalo mana tiyo ka nitie memorandum wandikore piny ni wajoinu to wadhi tiyo kama. Ok wanyal dhi kanyo blindly nikech koro noyier jo migepe moko mowuok e ODM ma kar individual people. And again, joma noyier gi nomako leo madongo e ODM party ka. Gisebedo kanyo for so long, we jo ODM be ochak obed piny gi buchgi mondo wachak wa fill in the gaps as a party. Nikech wan opposition party mantie e parliament and wabiro oppose gimoro amora ma government otimo marach. Ok wanyal wacho ni nitie sirikal moro thurwa ka mabiro tiyo without no opposition. Ma kapo ni onge to wadhi manyo kaka wayudo ng'ato. Wan gi Sifuna gini, wan gi jok matek ma pod nyalo fill in these gaps. Bedo ni jakom dhi AU ok otieko party mar ODM. Party mar ODM be ema president gitiyo nikech William Ruto ema ne ja ODM mokwongo. In fact, gin ema ne gi form this party miluongo ni ODM. Koro ODM ok en party minyalo vunji to luwo bang' jomoko. Wanyalo mana tiyo ka wawinjore ni watiyo gi ka to utiyo gi ka but wachekou ni ere kaka utimo ang'owa e kaka utimo gini. Newton, adwa penji penjo moro kaka pok idhi nyime. Ka wantiere gi jotelo miwacho ni odonjo e sirkal kata e tend migepe, kogwelgi, ogwelgi kigin, duond bura ok oriwre kodgi kama gintiere kar kacha. Dibed ni gigi duto timre ka consultations nok otim kata mar sumo paro gi duond bura mar ODM. Nikech nitie jo ODM mane odhi omosre kod jatend piny Kenya motelo ne jok mane oyier sani gi, moting'o jaod bura ma Uriri, mano Mark Nyamita, jaod bura ma Lang'ata, jaod bura ma Gem, jaod bura ma Bondo, nolawgi, jomoko nyalo wacho ni olawgi 1 hour kata 2 hours, mathoth ahinya ka iloso kuom iwacho ni gin ne gin andhoke. Ing'eni ne Jok gin modonjo kigin sani gi gin ok de gibed andhoke ne ne duond gin bura mar ne ODM. gin andhoke because ne pod onge kama ji obedo ni ji owinjore. Ji nowinjore machielo ni. But sani ma koro wawuoyo ni Ji owinjore. Raila Odinga owacho niya, we can have a talk. But having a talk, ok ing'e niya, gintie kamoro mwa misunderstand in politics. Ruto as a president nigi ratiro mar yiero anybody across the political parties. Onyalo yiero anybody without asking anybody. En gi thuolo as a president. En gi thuolo mar tiyo kata mana gi an owuon ma ok openjo anybody even in my family because en en jatend piny. But nitiere gima iluongo ni riwruok. Riwruok ok nyal tamo Ruto yiero jamigawo modwaro. But kawo riwruok mar ODM tiyo gi UDA to dwaro winjruok. Dwaro mutual understanding mwandikre piny ni wadhi e gini. To kaka wan jok ma jo opposition, ere our role? Because we cannot kill opposition nikech ng'ato oluongo jowa moko abich mondo obed minister. We are not 5 people in this country. And mar ariyo, winjruok mwadhi tiyo gi William Ruto en ni wadwaro better of this country. Ok ni wanego ODM party. ODM party is the biggest and the largest party in this country. It is a national, almost an international party. To laro kombe gi koro kochopo e ODM ka otim gi yo machal nade? Ineno ka jood bura ma Embakasi East osewuok mano Babu Owino laro lemo bende iye kanyo achiel miriwe kanyo kod jotend migepe mantiere kanyo ma koro oseyier kawuok e ODM kaachiel koda ka lemo mar ogai mar ODM bende nitiere Ing'e kar ni ka. wan Waneno kaka wan ka siasa lokre. Kaka wan jo ODM, wan a political formation. Wan gimomiyo wan kanyo ni wan gi 100% democratic right to look for any position modong' vacant. Ok wanyal wacho ni ka no okawo Opiyo Wandayi, koro komno ng'ato achiel nyalo chiewo to wacho ni ng'ane en mobet. We have to exercise our political right, but in the evening wadhi bedo piny kaka jo party. Mwang'e ni kar Opiyo Wandayi ng'ama kawo kama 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 ka be en ng'ama qualify mar kawo gino. Koro omiyo jowa duto te mosewuok madwa ni mondo okaw kombe modong' gi. That is their political right. Kendo amor ni kombe go ne gin kombe madongo ma ji laro. Ing'e ni kom ma ji ok lar en kom ma useless. But gik mane owegi ne gin kombe madongo ma ji tero. Ma kata an dabed ni antie e parliament kawuono, to damanyo mana kar Opiyo Wandayi. Kar Opiyo Wandayi kanyo Millie Odhiambo osewuok oko mar lare. Owacho ni en gi experience, en gi lony nyaka sani higni 17 ka entiere e od bura ka en achiel kuom kanyo. Owacho ni en emonego miye lemo machalo kamano. En e jaod bura mantiere ODM. Owacho ni senior MP mantiere e od bura kacha sani mar ODM gi higni 17 mosebedo go kar kacha. Dikete e yo machal nade? Idhi bedo kirango lony misebedo godo kachiel koda ka sir ma isiro godo ODM koso idhi bedo kama chal. No, lemo mano Mimbadi mar bedo jakom mar PAC nokelo pogruok kanyo matin kendo waneno kanyo ka jood bura kachiel koda ka senators mag ODM nowuok oko kawacho ni ooyo lemo ni nonego bed ni ng'ama chielo ema yude kar ka to ero Mbadi osekawe koro wadhi nyime kode. Achiel kuom jogo ne en Babu Owino, nwaneno kacha senator ma Narok bende nowuok oko kawacho ni ooyo ng'ama tin bende koro onego yude thuolo mar donjo kar ka. Diwach nade Newton? An ayie gi jowa gi te mobiro ni manyo kombegi kendo ok adwa wacho ni nitie ng'ama senior an ng'ama yes an senior. Kisedonjo e siasa ka moyieri in senior nikech osegoni ombulu. En mana ni gima temo wacho niya, jowa mowuok madwaro kombegi te oikore, gin gi ratiro mar manyo kom motimo ang'owa modong'. To koro ka dipo ni ibiro ng'iye seniority, to wabiro ng'iyo ng'ama is more senior than, and again gik mineno gi telo ok dwar rikni. Telo dwaro ng'ama osebolore. Millie Odhiambo osebedo koro e bunge higni 17 kaka iwacho. But pok nogombo bedo e komni. Onge gima rach kogombo bedo e komni. Babu Owino koro ma hike mar 6 7 ka en MP ma Embakasi. En gi ratiro mar bedo e komni. Kapo noyudo thuolo mar bedo ang'owa e komni. And again, kaka nawacho ni structure mar party wa mar ODM, en ODM e party mosebudho machalo mana gi KANU. Wantie gi good structures and gik moko dhi bedo maberie mogik. In fact, just listen. ODM nochako bedo ndalo UDA gi jogi, UDA man gi jogi, dhawo tugore. To ka en gi 3 years, gi 2 years, not even 3. To ODM osebedo higni gi te, to onge dhawo. Koro wan kata gik ma ji wacho ni dhawo gi, kik wa confuse dhawo gi political right. Ma is a political right kendo jowa gi ng'ama ang' owuok dhi bedo ng'ama ber madhi tiyonwa kaka ne joma nowuok gitimo ang'owa tiyonwa. Aya, erokamano Newton Ogada. Sa ariyo oseromo. Aduogo kae kod lweny mantiere e UDA. George Mbuta nitiere kar ka. Ang' okonwa achiel kachiel ni ento gichal nade. Cleophas Malala ochung' kanye? To jagoro mawachore ni biro manyien owuok kure? Newton ang' konwa. Wacho ni ok odwa loso e weche mag UDA. Ja Mbuta oseloso e weche mag ODM. Onge ringo. Wantiere ka. Wakawo yo masani. Ka waduogo, twak dhi nyime. Have you planned the kids' August school holiday yet? Do you want a break from the hustle of everyday life? During the August holiday, give the kids the holiday escape they'll never forget. Take them on a wild adventure to captivating bush destinations in Amboseli and Samburu. Wake up to mornings filled with breathtaking wildlife encounters and game drives, afternoons spent learning about fascinating cultures, and evenings under the star-studded skies as you relax and bond around the campfires. Book now and pay in installments through View Travel's Lipa Pole Pole payment plan. Make this August holiday unforgettable. Book your 3-day family adventure to Amboseli for 32,500 Kenya shillings and Samburu from 30,000 Kenya shillings now. Visit viewtravel.com or call us on 0703 254 254 and book your ultimate August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Yo sister. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe? Achana na hawa watu. Ni mbaya. They will over promise you. Watakupromise. Walai. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial star 811 star 280 hash to get one over promise. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma Wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake. Wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Machiegni nyaka romo gi jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka chenro mar piny wamedo go mbaka nasiyoni kanyo waduogo kod lwenje mano lweny mantiere kanyo duond burano mano mar UDA to nyaka sani bende nitiere ote modonjo kar ka. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kama e orona ka wacho ni wan kaka jopiny ok waping yiero mana mar yiero mar jatend piny bora ni ginyalo deliver ok awinjo ka girango dhoudi ma giwuoke. Kwan mar joluo ng'eny e cabinet mar Kenya ka sani nyiso ni Ruto osefwenyo ni jonagi nigi lony e telo e thuolo ema pok omigiga. Kenya ni e pinywa waonge machielo mantiere kar kanyo. Ka Godwin Ochieng', Ruth Nyathi Ochieng' neno ka nitiere Umoja ina ko erokamano Godwin Ochieng' watching Ramogi TV Kandandora. Phase 4 Wilfred Mbao watching Cleophas to kod jolony mangima mantiere e studio owacho ni en ni Ruto nyaka nyiswa ni nyakukonwa e studio ka ni Ruto nyalo tiyo ne jopiny kaka wadwaro, omiyo jo UDA kik go korgi ni waseriwore kodgi ooyo ngang'. Mano paro madonjo kar kanyo. DLE Opong', mano nying mane Facebook. Amor gi jatend piny Kenya William Ruto kuom miyowa nyaka Tony Jenner. ma pacho kae. Kok kamano to Ramogi TV ler aneno ka nitiere gogo e gwenge go magogo Kanyamkago. Erokamano ahinya. Lwenje mantiere e UDA nyakwar Ramogi Jwang' nitiere jogo maluongore kanyo ni founding members mago mag UDA ma bende koro owuok oko mar wacho ni ooyo. Cleophas Malala, ok Cleophas Oluoch, Cleophas Malala ok en jagoro maduong' mar UDA kochakore odiochieng' manyoro. Wawinjore kaka ne giloso nyoro ka gintiere e log tich mar UDA mantiere e county ma Nairobi. Today we are here to confirm that one Cleophas Malala has abdicated his role and his duty as the Secretary General of the ruling party. He is on the forefront against the formation of broad-based government. And I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA party. I, Joe Halende, will be taking over as the Secretary General of UDA party. Koro mogi jogi winje iwacho ni ikawo ga telo ni ok mi ng'ato koso chal ga nade kaka intie wuo gi thuon mano jo Halende mabende jo kanyo koloso gi chir kaka jagoro maduong' koro mar UDA Mbuta jok moloso kanyo notemo kata rango tokgi kacha jogi pok waneno jogi wakia jogi pok waneno kata ka loso ga kama UDA nitiere gi jokanyo giluwore kanyo ni founding members un e jokanyo mag ODM mag UDA dwaro ma kama Cleophas Malala koro ni kare. Erokamano. Mokwongo wang'e maber ni king'iyo party constitution mar UDA, the Secretary General of UDA should be the spokesperson mar UDA. En emo initiate kendo oginene, o communicate meetings on behalf of the party. And wang'e maber duties mag Secretary General. Yeah? Gi support the presidency and the governing council in providing strategic leadership, yeah, for the community of democracy. To sama wawuoyo ni UDA party timo gima iluongo ni a grassroots election ma a number of counties wasetimo ang'owa wasetieko grassroots election koa kona gachiel Homa Bay, Nairobi and others To timo grassroots election en watimo grassroots election bang' kwatieko wachake from the polling centers to ward congress to constituency level and then to the county level then watimo the national waluongo ni national delegate congress ma watimo yiero mar the national office. Joe Kalende, an ang'eyo Joe Kalende as a very strong believer in UDA and a real hustler. He served in the task force Mara Shakahola and was appointed by the president to serve in that task force. And Malala osefail timo duties mag as Secretary General mar the party mar UDA. Ma en something, Malala, aneno koro yware because of this Gen Z thing, but Malala nobedo ni ng'ama nosedhi chon. Sama wadhi e yiero ni, wan gi yiero maduong' mwatimo December mar the national office. Kalende will be acting as the Secretary General mar UDA. Mana kaka ne Malala was acting. Malala was never elected. To nanyiso owadwa Newton ni kata mana king'iyo ODM, parties gi te owadwa, nitie gimiluongo ni veto power. Ok inyal chung' achung'a tikona kawo kom ni tikawo komno kamano. Nyaka iyud veto power mar the governing council kata the party leader. Eka inyalo wuok gi thuon. Kaka iseyudo backing mare, inyalo wuok gi thuon idhi timo ang'owa, idhi kawo and you appointed an acting capacity. But powers mar yiero the Secretary General mar the party mar UDA is vested ginene mar National Delegate Congress kata the governing council. Ma he is supposed to be reporting to and he be reporting to the presidency. Ka sama party Secretary General osefail in favor mar the presidency and is not doing the things that the party believes in, then there is no duty mondo bed ni Secretary General pod serve that party. Isiro okang' no manotimore nyoro? 100%. I mean, we it's something that we say that Malala has to go. Aye. Mano jagoro maduong' mar UDA molandore kanyo Joe Kalende. Newton, iwacho ni weche mag UDA ok ide mulo, ma tineno ka omori. Ing'e ni Malala ma koro kawuono riembni, miriembo ma jogi kono riembo ni. Nyicha aneno kolor e airport oluongo press conference. To ema nyicha ne ok oriembo ji. Chien ka koso nyocha ok uneno gicha. Koro I don't know what happened again. Ma en ma kawuono koro iriembe. Ing'e ni bura mar UDA onge structure kaka ODM. Be pok ne gibedo gi structure. Macha was just a formation mane wuok e Jubilee government mondo gilos sirikal. Ing'e ing'e ni ng'ama no register Jubilee party ne en Mudhama. I mean UDA. Ok ne en Mudhama mane owacho ni en ma koro en wuon party. To macha gima noti kode mondo gino obedi. So Ruto nja tema tema pick anybody moneno ka dhoge ng'eny to kelo mondo obed e leadership. But that was not how things could run. King'iyo structure marwa mar ODM jok mosebedo e top leadership gin jok moriere tir, gin jok mawacho truth, gin jok man wan nigi some integrity issues. Ng'ato kama Malala, iluonge ni Malala. An I knew for the first time manomiye that thing ni ok onyal bedo general secretary mar party. Kata mana ng'ama koro biro manyien ni I don't think he can manage. Bedo SG mar party dwaro ng'ama nigi understanding mar party no from the beginning. Ing'e ni Malala ni ema nyocha ogolo Mudavadi gini oduogo e UDA ka. Kwa chik election nowacho gik ma nono kabisa kendo gik maricho. An ni mondo mi akon jowa ma jo UDA ni giwe tiyo gi dhok mang'eny mag yanyo jok ma jotelo. An ok anyal yanyo Ruto, an owuon kaka Newton Ogada. Be ok anyal wuoyo marach kuome nikech ong'ama ohinga, ong'ama okuongona, en jatenda, en e president. Ting'e ni Malala gini nyicha nyalo wacho anything about Raila Odinga. Kendo ne gionge gi luoro mar wacho anything. So dwa ni mondo osiepna ma ja UDA ni, dhi ung'i structure maber mondo ung'i ni to ng'ama bedo SG mar party. Kudwa ni mondo UDA obed gi higni mang'eny ka ODM. Weuru kaka ji ni ng'ato nyicho yier, ni ng'ato dhoge ng'eny, ni ng'ato nyalo rito. Kaka ineno kendo obedo jatelo mar UDA. Manya manya kata kom mar general secretary ni mondo ibed nikech inyalo bedo gi wisdom. Because this leadership things, gidwaro ng'ama nigi wisdom, gidwaro ng'ama nigi understanding, gidwaro ng'ama nyalo bolore, gidwaro ng'ama nyalo duoko kweyo mach ka mach timo ang'owa, ka mach moko. Ng'i ane kama koro Kenya ochope kawuono. Kapod inyalo nyiso ng'ato ni Raila ok nyal tiyo gi Ruto, ok mane chal ng'ama janeko. Nikech ka Raila no onge, to Ruto dhi kanye gi sirikandni. To koro iyudo ka UDA moko pod odak, king'iyo mountain sani, sani ing'e ni ok gidwar Raila, gichak gidog giyanye kendo. Raila ni, en nokere ni nyaka obed abeda opposition all the time ma ok onyal moso president, komoso ni to mano makosa. So, dwa ni mondo ung'i karu mar UDA kacha. Ok ajaru nikech ato pok adhi bet e UDA. To ung'i karu mar UDA kacha. Ung'i jok moko mantie ng'ama chal kodi. Ma, kawuono odiochienga mokwongo bedo kodi. Tase mana accept ni nyalo bedo jatelo. Ging'i ng'at moro mokwe, ma wiye okwe, ma nyalo ng'ado bura ka sa ogik. Kijana ma koro wuoyo kani, iparo nyalo bedo SG mar party moran party no nyaka towards next election. Because kodwa kawo komno, to onego bed ni oweyo jok machal kudu mawacho niya, "Ah, wan ka wang'iyo, to Malala is not serving us well. Wantie gi our own person. Being ni president noyiere mondo odhi Sakaola, does not mean ni koro nyalo bedo SG mar party. That is the truth. Koro wang'i gini, an ung'iya ni kukawo Malala no, be pod untie gi support mar jo Western. Nikech akia kuma ng'ani aye. Nyaka ung'i gigi in detail. To kukawe kade ng'acha is enough, ng'acha Kenya tiyo, you guys are going to fail still. Kamano bende gino mida medo kanyo Mbuta. Jo Alende okil kamaloka gi lemo ma intiere godo. Erokamano, kapok wacho Jo Alende, adwa nyiso owadwa ni wakili Alende is holding brief. Awacho ni wan gi yiero December. From now, we are in August, yeah? 4 months to wadhi e yiero. Yeah? To wang'eyo gima party marwa dwaro. To aneno kimiya puonj maber kabisa. Ting'e ni imiya puonj wan ema waloso sirikal. ODM osebedo for 40 years to pok oloso sirikal. 19. To oi, 19, okay, to wan gi higni 2 to wan e sirikal. Gima duong' kabisa owadwa, iwacho ni mondo adhi abed Secretary General. Mawuoyo kodi ni sani aloso structure mar political nini polling center mantie Kisumu, ma wantie gi over 600 polling center in Kisumu. And each polling center wa recruit ji 22. Mano nyiso ni wan gi close to 120,000 people in Kisumu County. Adwa nawuok Kisumu County no eka abi e national, nikech national koro adhi chung' national chairman mar UDA. Tadwa nawuok gi dala kocha man loso grassroots kendo atwe dalawa kabiro godo malo kae. Sani wan kaka onagi, wan gi sauti mar manyo kom moro amora e UDA nikech wang'eyo ni jowa ni kodwa. Kendo wang'eyo ni wadhi tiyo kanyakla. Iwinjo? To gima duong' kabisa en ni as at now, Malala, we excuse him. Gima notimore ni, adwaro chak anuoni kendo owadwa, ne en gima niloko sirikal. To ne nitie part of the team mane nitie within the party mane was also supporting the process. So we cannot condole them anymore in the party. Ema kaka gima kama nyalo timore. Gima wadwaro, wadwaro los party maler maber ma wang'eyo ni jogo gin jok mopuodhi kendo oyier gi jopiny. Ok jogo mowach ni mak ka. Kaka sani king'iyo, apani wan e the only political party gi 2 years old ma wan gono ma is conducting primaries mag parties at the county level. Makata wang'e maber ni ODM notemo the black men, men, men in black. And timo yiero mar party ok en gima yot, en gima tek kendo en sacrifice ma nyaka utim kaka party ni believers kata members. To yiero mwadhi bedo godo December ema dhi mi nyisowa kendo dhi yieronwa secretary general madhi timo ang'owa, madhi tayo party kendo madhi tero party e yiero mwadhiye maduong' 2027. To wa invite jowa te kata joluo man gi brains mabeyo mondo obi be mondo participate e the process mar ang'owa mar yiero ni mondo gin be gilar kombe e UDA, nikech sani gadiera kineno ka chairman mar ODM e finance minister, ineno ka the two party leaders gin ministers in cabinet, ineno ka the party leader himself dhi head Africa Union. ODM donjure gari mae gachwa mar UDA ni. Kata in midhi chung' Kasipul Kabondo no sani king'iyo from the ward, constituency, county en UDA in Luo Nyanza. Akoni we are recruiting 120,000 people ma are official in Kisumu County. 120,000 mago ni kidhi chung' governor Kisumu County, tichung' gi party mar UDA, tichako gi 120, koro imanyo mari kadhi nyime. En UDA ma kata mheshimiwa kichung' sani lok paro ni en UDA. Aya, erokamano ahinya. Chopo kama da wacho, kama da chiwo paro mogik mantiere kar ka. To paro mogik mantie ka moda ni mondo mi walose kata ka warango nyakoro Ramogi Jwang' kotenore kod gwelo mano mag aput madhi bedo ka loso kata dhi bedo ka nono jogo mada bedo commissioners mag IEBC. Nyaka sani nyakoro Ramogi Jwang' weche thoth ahinya mantiere kar kata ne winj mae kaka paro mogik adayude kaka paro mogik mag welo mantiere go kar kae. Chenro mar gwelo aput moyiedhi ni mano ma dhi gwelo kanyo commissioners manyien mag IEBC koro chalo ka gima odhi bedo gi digni Newton. Mano bang' achiel kuom duond buche mag Azimio bwogo mar dhi e doho mano odiochieng' manyoro. Mano e duond bura mar Liberal Party, National Liberal Party, ma bende ne wacho ni jatendgi Augustus Muli ema onego bed ni nitiere kar kanyo mondo mi oyiere. Kata kamano, owacho ni nitie jok ma ogwenyo lwedo mano moting'o Junet Mohamed kaachiel koda ka Kalonzo Musyoka ma bende iseyo kuom dwaro mar chwalo nying ng'ama chielo moko kanyo ni Koki Muli. Ka paro ma kamagi pod nitiere, riwruoge mopogore opogore mag jolony osegolo listi margi. LSK osegolo ng'atgi kanyo mano Caroline Kituku. Ka ineno kama chielo mantiere mano mag jotend ute lamo osegolo kacha Nelson Makanda, Fatuma Saman. Ineno mano mar ISPAC bende osegolo FCPA Andrew Tanui. E kind mamoko ma pod nitiere kar ka Evans Misati nitiere kar kanyo, Nicholas Bore ma bende nitiere, Nicodemus Bore kod Augustus Muli koso Koki Muli kama gidhi bedo kar ka. Weche gi thoth to ahinya neno ni IEBC manyien olosi kinde mapiyo. Nitie kuonde chung' od bura moko ma pod onge jood bura nikech yiero pok otim, nikech IEBC bende onge. Mondo mi olose obed e yo machal nade? Med mano gi wach mari mogik kaachiel koda ka George Mbuta tang' watiek gi kanyo. Aparo ni the political parties onego bed ni koro oket pachgi together molo pingo gimoro amora ringo dhi e doho. Gin ma koro giywayo sirikandwa ni mondo owe tiyo, nikech wach yiero osebedo ka nitie problem Kenya ka all the years, ma kata president matiyo sani, an aka ja ODM nang'e ni ok oyombo, but koro atiyo atiya kode. To kwadwa loso duol madwa tayo chenro mar yiero, koro onego bed ni gimiwa thuolo mar mondo jopiny ogo kogno joma gifeel nonego bed ni timo ang'owa ni dhi tiyo kendo dhi serve, molo ka gichako kelo their political interest ni ng'ata ma nyaka bedi, ng'ata ma nyaka bedi gi kaka ne ker marwa masani ma koro ayiego ni oketo lwete e gini. Koro onego watim gini in a good way manyalo miyo wabedo gi paro ni ka wadhi yiero higa manyien, kaka wan jo ODM wadhi keto presidential candidate marwa, wadhi yombo jogi kapo ni wayudo jok moriere monego bed ni keto. Koro wakwayo ni gibed abeda mos. Kalonzo Musyoka to kia gi ng'a gini, giwe ketowa left and right, gitim gik moko bed in a good way. Kata gin gidwa ni mondo yiergi, idhi yiergi kaka waonge gi IEBC. Koro digni gi kapo ni wayiero ng'ama ok ber, pod wan gi thuolo mar golo ng'ano mwaket ng'ama ng'ama chielo. Wachna mogik en ni walemo ne piny owacho marwa mar Kenya, ok mar UDA, ni ka Nyasaye nyalo yie to wadhi kaka wadhi ni mak wadhi chopo e yiero manyien to wabed gi new government. Kata ka dipo ni en ja ODM, kata ka dipo ni en ja UDA, to bed ng'ama understand ni koseyieri to irito piny te. Kaka koro Ruto ochako time sani ni. Koro I congratulate my brother here. En mani an ok anyal bedo ja UDA, an an ja ODM. Kendo badhi mana yombo gang'owa gi ODM. Kata mana Kisumo kanyo, mondo UDA oyombi is not easy. To mana ni koro ni gini be ka wang'iye, ma ok adwa wacho nikech nyalo bedo marach ne joma ng'eny. En ni William Ruto en a member of ODM. Gin mane gichako ODM. So ODM member wa is now the president. Koro gimoro wadwa ni mondo withdraw ni un 2 months to un emutiyo. Ng'ama tiyo sani was a member of ODM. Be mokete mochopo kumochopeno. Erokamano. Erokamano Newton Ogada. George Mbuta, wach mar Imbugi kotenore kod mutni mar chuogo IEBC. Erokamano. Ing'eyo ni nitiere jogo ma every move ma sirikal osebedo ka timo to giringo gidhi e court. And ok en kata ni Kalonzo gi the team, but en bigger picture. Ing'e ni nitie jok ma pok o believe ni the hustler, a son of nobody, is the president of the Republic of Kenya. This dynasty are still fighting back. And they are coming to fight back through political politicians, through political parties and other nini, set up civil society. To sani en sama onego bed ni ji bet e mesa. Come, let us reason together mondo wang'e ni wabedo gi IEBC in place. It is very sad ni bang' yiero to wabedo 2 years without IEBC. Nikech some of these challenges mane nitie matindo tindo gi. To magi gik ma wanyalo avoid. Kapo ni wahero Kenya marwa kaka jo Kenya, to onego bed ni magi gik ma avoid, wabet e mesa to wa discuss issue mar IEBC mondo walos IEBC mondo Kenya otimre nade odhi nyime. To it is high time we tell the dynasty and the people who believe that nyathi ma ok en nyathi ng'ato, nyathi ma ok en nyathi man gi nying kata nyathi ma nochamo Cerelac ok nyal bedo president e Kenya kae. Nyaka koro giyie kendo ging'e ni William Ruto is the president of the Republic of Kenya. Erokamano ahinya George Mbuta. George Ayugi Mbuta, mano jakanyo mar ODM kendo achiel kuom jotend UDA county ma Kisumu wan ka bende kod Newton Ogada. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar bedo kodwa okinyi ma koni chenro mar upiny kane watwak kendo wasomo pach jowinjowa ahinya. Lazaro Kanyambo oro ote wacho kik itiek mok isome. Cleophas Malala oyudo mshahara mar rudruok. Kata Muma wacho ni be humble. Seche ma ineno ka Nyasaye ting'o graph mari malo nikech sechego ema nitiere tem mathoth. Tich nyalo lal sama iwacho ni sama en least expected. Nyiego kod fitina en gima ne chando our ancestors nikech their limited education. Wacho ni en sama koro nyiego miyo itimri zaidi kod timo fitina chini chini nyaka gi jok maonge title yoyote. In Lazaro Kanyambok mano Jamaguye Kariobangi odak Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Erokamano ahinya koro moge jwang' ibedo kodwa ka ote mayoro wasomo kok wasome ndikne nyawadwa Sharon Ong'awo ka intiere twak mar mbaka oromo waduogo ka mondo arang ane midhiero momako jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Jok mada gole, jok manigi paro mar gole en paro machal nade? Kinde dhi bedo kar kaka twak kod Sharon Ong'awo ka winjo pachin bende japiny kama intiere. Nataye chenro kinyi ma kawuono anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu Kanyakwar mokiewo nyaka Sango oriti masani. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge gima waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich sa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Reason momiyo nadhi improve kienyeji gin disease resistant. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa.